Nyaka gi sani pok waneno ka jochung' malaro kombe mag tend piny Kenya osiko kaluongo jofwamb weche moro bang' moro, ma bende en achiel kuom gimaro manyalo nyiso to moro manitie, miyo chuny japiny jaore kata jajni. Kuom jochung' ma wan godo sani ang'wen e kom tend piny, wanyalo keto gi kanye kaluwore gi sama ikwano ombulu, nikech waseng'eyo chien kucho ka bende nitiere thuolo ma samatin ka samatin nitiere ka kulungu jofwambo iwacho weche to gigi chopo ne jopiny, to jopiny bende chuny gi njawre gik machalo kamagi. Wanyalo keto jochung' magwa kanye, kata kwa ng'iyo IEBC kachiel kod oganda jo Kenya kuma wasechope gi demokrasia marwa. Aparo ni gima dhi nyime kuom sani nikech ka ing'iyo screen mar IEBC ma bende kata kago wang'a mbele kata nyalo neno, wacho ni ombulu ma kwan gi dirom mata malo 99 gi nukta moro 12 osedonjo e portal mar IEBC. Mago kuonde ma igoyo ombulu. Yes, mago kuonde ma igoyo ombulu, mago form 33A. Form 33A mogo picha to oro. Yes, mogo picha to oro. Yes. Ma enata malo ma king'iyo to dong gimoro mana matin, mana nukta matin. Koro thoth ombulu no osedonjo. Ne ntiere kaka candidates gi, ne nigi tallying centers maggi. Ncha ne giwacho ni gin go. To bende kata ka gionge go, ntiere public portal ma ombulu form 34A cha kogo e picha kacha, to dhi e public portal, to chako dhi bende ka IEBC. Kora paro ni gitemo ng'iyo kaka gigi biro, nikech kama ne bedo kinde duto kineno ka press conference biro, to ka ntiere chochni kamoro, ka ponono gineno ka ntiere kaka gik moko ok dhi negi makare, kata gwenyruok moro bedo, kata kaka gik moko ogo e polling station, to agents gi nekech ne gigoyo ombulu ka, ne gigoyo gika picha, to agents gi de koro seoro ne gi picha ka, ma giwach ni gima nie portal modonjo e portal mwanene public ni ok ema nogo e polling station kama na anti. Mane temo wacho ni nyaka gi sani chal ka gima jomochungi neno ka there's a transparent way